Nyiswa ni to ohala dhi kodu nade kaka jo landscaping. Un bende nitie sama lake ng'iyo kit kaka ngima ntiere, dhano ok thor tema ahinya kata miyo ohala ahinya koso bera kipimo kinde machon. E kindegi, erokamano Lydia kuom miya thuolo ni kendo. E kinde ni to opek matin. Nitiere kaka client nyalo luongi mondo idusne dalane, to ineno ka bajede ni piny kulingana gi gik modwaro, nikech mokwongo wamiyoga wuon dala thuolo mondo ong'iswa gik modwaro, yiende modwani mondo opidhne, kite modwani mondo oketne, flowers modwaro, to kaluwore gi budget momino to gi miketone, iyudo ka kendo koro pek moro nyalo bete. Koro kochopo kama nendo tiketo kendo wuon dala ni piny, tiwacho kode. E yiende ka nitiere options mopogore. Nitiere yiende ma bechgi ni piny, ma affordable, nitiere moko ma expensive, yiende moko be nitiere clients moko madwaro yiende ma already grown. Ma en ikawe akawa gi tiende cha tidhi ti ipidho ni gewe mana ni en gima nopidh 10 years ago, to karo pidhe gi chieng' no endo. Odwani obed instant. Odwani obed instant. Yes, to en gimoro ma samoro expensive. Ma king'ise kamano to ineno ka pek nitiere. Koro en ga beta gi wuon dala piny, tiwacho kode ma winjruok bedie e kakoka iyudo thuolo mar chako ne tijno endo. To gi kaka piny sani nitiere, yudo biashara bende tek. Ji mang'eny safa, awacho ni thagruok sani nitiere mang'eny. Ohala yudo tek. Inyalo kete online, sana mekwa gi watimo online marketing. Nikech en gimoro ma kiseloso dala kamoro kata institution moro, tigo picha, itang'o mondo ji one kaka ochalo. To ng'ato nyalo kwayi ni bilos na kama to an matek, inyalo miya budget to by the way odwaro mana gima chal kamano endo. Koro iwuoyo awuoya kode ma at least to come to one level mondo mi tijno endo mondo itim. Yes. Samu winjoru ma ibi level mare, bende nyiso ni dhi tiyo gi materials ma koro bechgi ni piny. For example, inyiswa kit yiende kata kit slabs miketo. Nitie pogruok in terms of bay? Yes, kit yiende nitiere. Nitiere yiende ma kikete compound, moko ma itgi dongo, kaka it maembe, ng'eno kao space maduong' kabisa. Alafu nitiere moko kaka surprise, jacaranda madongo kodhi malo kamaendi, to bechgi are very affordable. Ma ng'ato ok nyal lalamika sana ni nengo no mar yieno ni malo. Koro wanyalo dhi kode kuonde miuse yiendegi, mondo en owuon owinji, one to yier maberne. Nikech gin yiende moko ineno ni dwa chalore kaka ti, to nenge mopogore. Koro samoro ijakawe tidhi kode ting'ise ni kama endi. Aero transparency no idhi kode mbone kende. Odhi one